Jatend piny Kenya iwacho ni osetieko gang'o? Osetieko gi IEBC. Chairman gisemiyo amacho oserumo. Ok oyiena lando ka. Macho oserumo. Kare. Apa ni wuodh jatend piny ma Nairobi ka. Oriwore gi mana gimoko mosebedo kotimo. Yes. Okaw region joge wacho ni wuothe provinces machon. Ma nyose timo Western, timo Northeastern, Coast nyotimo, Mombasa ka nyose timo. Nyanza nobire December tawinjo ni podi bro nuowa moro. Podi bro nuowa moro nikech macha ne higa mokalo. Koro ma higa ni bende biro. William Ruto en jasiasa. Kamit tenuoyo. Nyakwar Peres ong'e ahinya. Jobe nuoyo. William Ruto en jasiasa. Ting'e ni jasiasa maber ok bet e ot kolorore gi ji. Jasiasa maber ni e ground. To ground ka emowinjo kaka piny dhi. Emomiyo gik ma William Ruto timo gi te. En ni nyewa wacho ka ni William Ruto nosethegore gi jok moko manokowe wuoth e safarne mokwongo. Koro chako yudo jomanyien ma bende ogombo ni kaber to dhi go dang'owa wuoth. Koro gimotimo en ni opimo pap. Nito bende gi joma dhi go wuoth manyien gi. Bende orwak gi wuodhane. Tadira maber en ni ka kose wuotho orwak jogi. Nikech king'iyo ng'enyne kuonde mosedhiye. Kawuono ta adwa wache Kiswahili mang'eny. Bwana Ngome gi Kiswahili gi dholuo en ang'o? Kama ng'ato ni Gimbi. King'iyo Western. Anda kipenja. Inabro penji mar Kisungu. Inabro penji mar Kisungu. Koro ing'e ni Western kano ng'iyo Western ahinya jo ODM kata Raila Odinga emosebedo kanie goteku mathoth. Kata bed ni yiero mokalo ne gipoge diere. Kidhi Mombasa, Coast Region, ODM nigi mbi kabisa. Kidhi we Northeastern, bende ODM osebedo ka nigi mbi kabisa. Nairobi ka, ng'enyne ODM nigi teko. Koro otemo kone joka ting'eni penjo mopenjo ga maduong' kuonde modhiego. Ni nilifanya vibaya kutembea pamoja na Prime Minister Raila Amolo Odinga. Ineno. Mang'iso notemo kone joka ni wuoth madhiye ni adwa dhi gi Raila Amolo Odinga gi lange. Upuodho koso kupuodho. Upuodho koso kupuodho. To ng'enyne to yudo kikone nang'owa ni ber. Emomiyo kata masawa makoro pango nodhini. Awinjo ni maling' en ni odhi wacho ni an naonge makosa gi ng'atu ni. To gigo manowache tok hema emanomiya koni ng'ani okanyanuora gode wuoth. Oko ng'ama ber. Ndiko mar fweny dwa tiyo. Nikech odhi bedo Sagana, State Lodge. To odhi bedo gi buche. To buche go odhi manyo opinion leaders, jogo ma isiki manyo pachgi e kor gweng'. To bet kod gi piny to pimo negi monde. Makata kang' jogo wuok kanyo to dok kucha to koni etet, ruadhwa lakini gima notimo ne ng'acha nok ber. Ineno. Koro ka ng'obiro oduogo loso gi jopiny to yudo ka jogi nosedhi mopimo na jopiny gima ne giwacho ang'owa gi jatend piny. So en mna mar pimo kaka weather chalo. Mar mondo awene Nyakwar Peres awacho mogik en ni style mar William Ruto ni e style mar Raila Odinga. Ujo ground. Siasa ipime pap. Ok pime boardroom.